Ruok e kind ODM kod UDA pod dhi nyime gwenge ma Nyanza ka jokanyo mag ODM oramo ni gwenge ma Nyanza UDA onge kod huma, to jokanyo mag UDA bende wacho ni gin kod thuolo mar uso duond bura margi kamoro amora e piny Kenya. Jafwambo marwa George Juma miyo lerno koe kaunti ma Migori. E kinde ma juma achiel mokalo ywaruok mar siasa osemenye kind jokanyogo mag duond bura mar ODM kod mano mar UDA e gwego mag Nyanza. In this country, there are regions that are UDA, and there are regions that are ODM. Nyanza is an ODM zone. In Nyanza, we will not allow anybody who tries to bring something that is not ODM. Kwa kaka jo Kenya oyienwa mondo obed gi chama mang'eny. Koro ODM ok bi chunowa. Koro yamo mar UDA ni wadwa lande e yo mar mus ok mar thero taj ka gik ma jo ODM keto wagoni. Osebedo siasa mar duokruok makoni kod kocha kama kuom jokanyogo mag ODM wach ni gwenge mag Nyanza en kar ODM kendo ginyayo mondo koro UDA odonjie ka jokanyogo mag UDA bende oramo ne ok nyal buogi. Uwacho ni un gi dhano 4,000 display na urujie 4,000 ma un go Migori County go. Ku wach na die kudwa chamo pesa Ruto chamuru mos. Chamuru mos to kikuwuond Ruto ni UDA nyalo donje iluoka. Migori ka en ODM. Nyanza ka onge ng'ama biro gi oda madonje. Jokanyogo mag ODM bende oram duond bura mar UDA pok odonjo e gwego mag Nyanza ka giwacho ni lipode ma igolo kod kuom jokanyo mag UDA ni huma gi medore en miriambo. Onge kata odiochieng' achiel ma use report ni jo ODM interfere kodu. Nikech wang'eyo ni onge kumudhiye, be onge kuma untie. Ubede gama notende, tu ubedo umadho chae kendu, kuse madho tu uwuok ni utimo recruitment. Neno kata ko yawo office e Migori ka. Office mane mo yawo e Migori County ka. Onge. Owe wuondo president ka gidhi kweche to gidhi kweche. Wach ma osegol kod kuom jokanyogo mag ODM ni gwego mag Nyanza ok ginyal yie mondo UDA odonjie. Koro osekelo paro mopogore opogore. We openly accuse our brothers from Central Nyanza of continuing to pursue selfish and primitive politics that has no place in our community today. The unity of the Luo community cannot be built on intimidation and harassment on one hand and an intimidated hero worship on the other hand. Jokanyo mar South Nyanza Youth Professional Lobby Group oseyo ODM kuom karore e gwego mag Nyanza kagwane chike ma pacho kae ochiwo thuolo mondo buch mathoth obedie. Kenya is a multi-party democratic state, and all political parties legally registered to operate in Kenya are welcome in South Nyanza to recruit members, field candidates in local seats, and to mobilize for power. The ODM party has chosen to balkanize and attempt to ring-fence Luo Nyanza as a region meant for a particular political party. Jokanyogo mag ODM osebedo ka bende seyo piny owacho kuom tiyo kod obila e sando moko kuomgi maseyo piny owacho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dakika 24 bang' saa 3.